Siaya kaonti. En pochge pak ne japuonjre no kendo obedo gi geno ni ibiro kawo lony makamano kendo miye pek madwarore. Grube maheo 350 jogo modak kod ng'ol, jopuonjre mag TVET, rowere kod mine mawuok e wards 35 dute kaunti ma Kisumu oyudo sir mag dongruoge mopogore kuom jaod bura ma kaunti no Ruth Odinga. Dongruoge makamago manosidha yanga kawuono e nyasi manobage skul pima marabor oting'o omenda mag basari maromo milion 8.8 koke aguch omenda mar ngaf, tiegruok e weche pith kod puro kothe mopogore kendo medo negi ndhadhu, tangi madongo mag pi e kind mamoko bende nomigi. Ruth Odinga oyango ni mine maloko hand rech bende biro yudo yedhi ma mekgi 8 ma gibiro timogo Kiluwa. Wacho ni ma en yo mar tieko midhiero ma mine kaloe kaka terruok e yudo rech e dho wedhe. 50 groups. Money for women empowerment at 8.8 million. Today, I'm also giving out value addition checks of 10.4 million. I'm giving bursaries and scholarships of 8.8 million. And I'm giving 8,000 chicks to community here at about 5.5 million. On top of that, I have the tanks for the irrigation that you are seeing across there. Most of those tanks are going to schools, but some of them are going to women in the communities, they're going to go to the communities where they're going to be mined by the women groups. And because normally when we have the water tanks, they don't have enough money to pump. We've decided to give them solar water pumps that go with the tanks so that they can be able to use them in the community. Amesema yamelenga wakina mama, vijana, and people living with disability. Hongera dadango. Hongera sana, and I salute you. Na huu ndio mwelekeo. Jamani, hii pesa ya serikali wakati inatoka, wacha sisi kama viongozi tuitumie vizuri. Ile kazi ambayo dadangu Ruth Odinga anaoifanya tumekuja kushuhudia, na ikiwezekana pia tuweze kutabiza yale ambayo anayafanya yeye huku, tuweze kusukuma pia sisi katika maeneo yetu kule mengine mbalimbali. Ankabet kaka uono tambadu wasoma sumarieko tadu wasudo ga sudo mabei mondo TVET maneno ka amba dia sudo go mabei. Jodak mauyo manoth oyudo mich mag dhok mag chak maromo 250 e tielo mar 2 e chenro mar jiwo yuto mag jodak makono. Chenro no itimo koda MCA mag gweng' no Buka Washington mabende